Hey, nimekaa sana kabla nije live. Aha. Right. We are here. And we wanna talk a little. Jodala, ngata, kumora maintiere watu wa Mombasani. Sijui nianze kwa Kiswahili, sijui niende kwa Kizungu, ama Kijaman. But kikma wacho gomba wacho. Dok mangi maber kabisa enduluo. Koro ingat man kanyo no endo. Karibu sana ngama neno live ni endi share. Kawuono wadwa mbeko matin an kaendi gi jok madongo e budho. Wadwa nogo mbaka matin kacha cha endo. Nitie gik moko mosebedo kawachore e mbui kacha motenore gi yiero, gi campaign, gi kura, gi everything. Koro nyocha wan kacha gi weche moko mono nyocha teno baba, nyocha teno Nasha, nyocha teno Azumuo. To jomoko wacho ni Omari ka un comedians bere ja comedy, ka en jathum bere comedian, ka in gine. Koro naneno ka Amiso keto post moro kacha endo, ma jok mono some ingeni wacho ni paj jandiko pogore gi paj somo. Jomono some ne wacho ni nitie kaka na Amiso pingo baba. Iwinjo. Koro gini nyocho kadwa kele, nyocha adwa nokwongo tulea emomiyo amanya Amiso. Iye kaendi be wan gi otamo wang' mogo timo omba. Embe nyocha yudo ko badhoge kacha mase moro sijui kena ngoa wuod sugoi. Embe der kaendi. Koro ayudo gi amako gi mafuanda to wan gi mwabergo ni koponi ati wayudore gi jomoko to kwagore. What we do en ni wapenji wami mic. Koro ngamo sedonjo kanyo no enda kodi ni wan gi Amiso ndani ya nyumba, Amiso Thwango to gi otamo wang' mogo. Kikwi wili ja no the governor be wan go ndani ya nyumba. Akiani ja kamera be nyalo tango na joge aneno ka gine waiting bench kaendi. Akiani be gisebiro. Mokwongo kabisa wachagi jabathani endi baba fulri joge. Baz, iluonga no tamo wang' mogo sungi kokote moinga mpango wakando dikoda. Koki chudo ongade General State. Do mana KBC. Ma en jaodi mapila wuro Kana Republic. Okay. An ngama nigi dala ne. An gi dako gi nyithindo ang'wen. Awuon kalos gi Fidel. Kata mana sani asetimo gik mang'eny dala. Aseoro siling 500 ne madhina. 100 ochulo go TV oneno go tapki. Kaito 100 ong'iyo kako balance go weche mag alot gi mogo. Kaito 300 kinyo tere chama. Wuoi siro kosok siro. Aitieko. Mana winjo ke pango maber. Koro kabathe kocha wan gi yes, erokamano na jokanyana ma en Amiso Thwango uri kangeso. Yeah. Daki mede evangelist. Amiso kapok wachako. Yes. Nitie gimoro meja wacho ga kawuono to wache mos kokerudhi ka onge beat. Akina ngowa seble ges men. Gini en kes Amiso Thwango uri nyasumbi Land Cruiser. Ayanyo mangungumo kango dhako mesumba leknerach. Are you bill gone to seble gin men? Kizungu no onge ngama nyamako makati wache mana mosa neno kanyango jeno sedonjo kacha nyango jen ngamo sedonjo ka gimi kuonge timo share this live nikech aneno ka share this live mondo koro wachake manoma aneno ka Sophie wacho kacha ni mosna Amiso Thwango en bugo mane jen bugo mane mokonyo madeta mkono kapani chana ni bugo lakini Amiso to dhobe nene gari Amiso en bugo mane mangano konyo madetama konyo kuma Amiso moraga en yier mane molielo madetama lielo ya koso dobed muhindi saluno bere Amiso saluno bere. Yes, Morina Kinyi Omari mosna Amiso kon otamo wang' mogo ni omeda dhako number 2. Jen wacho ni mede dhako ka eche number 2. Ne share gini pi mondo ko wachaki. In maine live kanyo no endo koponi share twaneno Jen poke share ki share gini twaneno ndiko reka cha ni share ndiko reka eche ni share. Ingamo sedonjo kanyo no endo share this live adwa ni wawuogi Amiso Thwango gotamo wang' mogo nikech ne gindike mbui kacha endo ndiko gi ne nitie kaka chich. Ni maybe war nitie kaka gipingo baba ge komoro matin kanyo mane momiyo koro ayudo ge ka endi sama koro wuod sigoyo sekawe ni endi magik moko setulia wawacho ni we koro wago urumbaka matin wawinjane ni to en adier kaka nwapare cha koso en nang'o
Mokwongo Amiso Thwango. Yes. Iparo ki post gimoro ba an ka duoko. Yeah. Asoma taleng. Ji nowacho mera ki jathum bed jathum. Ki jathum go thum. Siasa werigo. Siasa we. Abene yani in ma gi weche microphone in Mac mic. Omari. Gi kawuono adwa nyiso jokanyanam. Ni jaluo moro amora ne support Raila Amolo Odinga. Ma kendo adwa temo nyiso jokanyanam ni jaluo onge mofelo Raila. Raila emofelo joluo. Joluo onge mofelo Raila. Raila emofelo joluo. Ang'o momiyo awacho mano? According to an. Raila kane dwaro kata MCA, jaluo miye. Kodwaro governor, jaluo miye. Kata ani manodhi omaka bana. Ngata, jaluo miye. Koro ang'o momiyo atemo wacho ni Raila ofelo jaluo. En ni nawuoyo ga kawacho ni gini kata we the tem to according gi kaka nanene tek mondo jakom dhi yud lojni. But dhano ok ne yie mondo winj niya ang'o momiyo ng'ane wacho pachene. Ni nyal mana yanyi giming'e onge go thum kiago siasa wende ni joga biro kiatimango iwinjo. Lakini koro gikone to samoro gik manowacho go emochop. Ok ni nok wadwar Raila. Raila waero ndi. Kata wan wadwar mana Raila no bed president. Mak mana kaluwore gi kaka nopango gigene ema samoro ing'eni siasa ni remo. Mana kaka anakia mpira. Lakini samoro siasa winjo ka fela nyalo understand haraka. Na machielo understand ng'wech. Yani siasa. Koro ok ni ng'ato nyaka wach ni kene jathum kata ng'o. An chieng' mana awacho ni Raila dhi felowa. Chieng' mano riwo lwete go Uhuru Kenyatta. Handshake. Ma in handshake no ki support. Mano problem maduong' mane wabedo go mokwongo. Omari mane gima no felo Raila mokwongo. Handshake. Nyaki kongi ng'eni ya otimo handshake go Uhuru Kenyatta ko Uhuru tieko. Tamne. Ok en ng'ama Jo-Kikuyu pod dhi dich go. Yani omakore gi jatieko. Ng'ama tieko madhi dala. Iwinjo. Omakore gi ng'ama dhi dala. Ng'ani koro tieko. Second, oweyo Mudavadi gini, Wetangula gini. According, jaluo nyalo wacho ni ndio notimo maber. Lakini ng'ama ne idwa convince mondo obiri, biro neno ni ng'ani oweyo ng'ama ne en go machiegni. Ng'ani ok ng'ama ber. Awinji. Kata mana wuodwa ma en go ne, odhi weyo. Mano fail marare. Mogik, fail machielo en BBI. Ruto nogo kwano. Nowacho gik moko Bomas kiketo clip ibiro neno kano wacho ni according to IBC bende ber ka some team yiero referee but yawa majo NASA mano dhi kacha nego koko ni fair and kawuono ginyalo chako neno koro gima ne Ruto wacho negi ni kigo koko ni kawuoche ditindi koni kino doge telo makoni. Awinji. According gi ng'ama nok jaera Raila ne kawo time mar ng'iyo gima ne Ruto wacho. Lakini ng'ama ne jaera baba tok bi winjo en obiro winjo koko chane bwana wanyalo gi watame wuoyo. Bedo ni no the handshake nomiyo Margaret Kenyatta refuse moso William Ruto. Kacha ki ng'ama nok jaera baba mane inidiere ibiro neno sympathy ne William Ruto. Ni ng'ane sando. Corona donjo. Yeah. E Kenya ka. Maraiya. Manok benefit corona. Onge manyalo nyisi ni corona ne nitie. Raia mina nogo kurani. Onge mano yie ni corona nitie. And Raila no dhi monindo nyako hospital ni en gi corona. Ngima no chako ridore gi kanyo. Ayude. Jago kura nene no ni ochangi ya ngima matekni. Wayude. Elewa. To William Ruto to seche go wacho ne piny mondo yaw. Kata no changi lakini ochalo gimo kwedore gang'o gi chien. Ng'eni sama ngimo redo to jalup ker gi kere moredo nwa ngima. Yeah. Lakini Raila ne nigi chance maber ka doko dhi handshake no dhi pingo kaka ngima no ridore ni. Ne wadhi neno ni ng'ane konyo. Lakini koro ute mondo chako duogo ng'ama chalo ng'at japiny. En machalo ng'ama pingo sirikal. Yeah. Maseche ngima. Manyiso ni by that time jopiny neno ni koro en kode. Yeah, en gi japiny. Kech baba piny oridore to ling'. En owuon moseyie nyaka ni corona nitie mo nende hospital no tuo. Ayude.
Elewa. Mago kan kuonde mane wafile. Secondly, sa campaign, Raila okochung mondo wach ni jodalawa. Asetemo gini deng'wen. Matemo ni mara bich, nyithiwa mae mogik. Wuogna uru oko, umia kura. Mondo atem magema. En odonje historia gik manosetimo, katiba manosekelo. Mamago to nitie. Mago waneno. Omega modage. Amoko nenore. Winjo. Mago gik mantie. Koro nitie yo minyalo kwago ng'ato. Ng'eni kako ni Omari. Konya gi pia modhi. Omari miya pia modhi. Gima dwaro en pi. Lakini akwa igo gi yore mo. Ariyo mopogore. Ibiro wacho ni ng'ama wacho ni konyago ne. Apo wachita Amiso ni uchajinari. Ni Amiso nyabiro na ni miya pia modhi. Ilewa. Gima dwaro to en. Maomo na. Gima dwaro to en pi. Omari. Konya gi pi. Ibiro miya pigno. Koro, Jakom nokong'iyo ne gima dwaro en president. Yeah. Kogike tim campaign mare, ing'ene kura ma wacho ni Ruto yombo kodo Raila, oninde Nyanza. Nyanza onindo go, okogo kura. Made Nyanza te wuok go kura, de Raila yombo, Ruto mabor. Raila wacho ni uponda e ajao. Tu winjo siasa sedan. Thank you so much. Amiso. Pidha gi news. Ne, wadwa miyo joge namba magi nyalo goyo directly mondo imbi changia. Namba ni en 07 Mara. Mondo. Okay, namba minyalo goyo. 07488 14914. 07488 14914. 148? 07488 14914. Kanye migo igocho live inyalo comment kanyo mondo wapin nege mondo kasto ge yude Nyarawela Fezia wagoero kamano koro sama Jakom oko wacho ne odhi ka olmai chung ne mogik nitie ng'ama paro ni baba pod nigi opson then odhi oketore e nonro mane timo ni en malo Raila ne oseyombo gi 65%. Gini gidhi gi pete, giwacho kaka gen giseyombo. Koro nyiso ni ya, according to Ruto, to ne wacho ni yawa, an jogi ogola ni an piny. Kopone nindo mok idhi gona kura, jogi oyomba. Asayi wuog ok idhi gona ng'o? Kura. Lakini, team campaign mar Raila to wacho ni ya, baba osedhi. Baba nigi deep state. Baba ni system. Baba ni system. Baba nigi vote molo jogo. Omari koto chako chwego kinyi chieng' kura. Ne support Raila. Koto chako chwego kinyi. Already ng'eyo maber ni baba oseyombo gi 65%. Kata pok nogo kura. Baba nigi system. Baba nigi deep state. Kata Ruto yombo ok dhi lande. Nikech ng'ene for commissioners ka. Jakom go ure mano yiero. Mane wakati Maruto wacho ni kata bed mano bure mudika matel kanyo. Non yier macherera gini. Dogo kata ini wacho ni wawa ninde babu oseyombo. Kura nonindo kosoko nendo. Uro kunya yichi upala. Secondly, Raila dhi Nyanza. My time ne mogik. Ande no chungi Asimiyo, oko chungi ODM. To dhi oting'o bad jo ODM lilo. Koro gini noko affect Nyanza. Bingi kama ne gini affect but noko ne. Gini no affect Central Gwengo Uhuru. Ayude. Nikech Uhuru nigi Jubilee. To Uhuru Jakom Asimiyo. To Raila dhi dala gi bondo to ting'o bad ja ODM. Common mwananchi manai Gwengo Uhuru wacho ni ng'ane ok ng'ama ber. Kama e gwengi monego be no uso no wuodwa e party man pok ne wuodge uso re party nyaka ne. Yelewa. Ng'ane kata wano dhi lokore nwa. Kata wano dhi wewa. Kwa yie kode. Yelewa. Kech my time mang'ani obiro mojoin kodwa wajo Kikuyu. My time mano nyalo use Asimiyo la umoja ne makata mana Nyanza kocha. Nonego be no use kata Jubilee moro o use kata party machielo mana Asimiyo kocha. Lakini kodhi kogik gwengi kocha to ting'o mana bad ODM. To kobiro Central wakone to wacho no dwaro jo Asimiyo. Ayudi. Yelewa. Mago failure mane Jakome monotero mowa gike. Nikech sama baba ni Nyanza tigo ole news nyaka jo Central neno. No dwaro ODM. Manyiso ni chungo jo ODM jabe at a given point or affect baba. Kabisa to okay Nyanza e Central. Nikech Jubilee emanolo Jubilee gi ODM emoloso Asimiyo. Ayudi. Lakini koro Omari in nyathina kobiro dalau titame chiemo. But kwa ligi lakini kibiro dala wa kadwa no mewa edwano nyaka nyathi uchiem iwacho ni wajoka nyakla Ayudi. Common mwananchi maja kura
noseneno ne kanyo Raila bias. Third, joma ting'o bad ji cha. Adwa mi sample gi Homa Bay County. Gladys gi Kidero ne gi tai. Makanyo mondo ne fweny ni ng'ama nyalo dhi yombo tek. To nikech ODM ong'e ni ng'ama wachi ng'ano automatically osedhi. Nitie jahera Kidero manok odhi ogo kura. Samoko goyo nendo gi Sama noko go kura ne ok no nindo gi kuch Kidero, no nindo gi kuch Raila Amolo Odinga. Mane diketo Raila mondo yomb gi 65%. Analysis. Koro makane Amiso ndike Facebook, Amiso kia siasa. The same, Raila chako keto team campaign mage, joma ok nyal convince kata an mamiye kura. Yelewa. Joma ba wach, joma ba dog. Ngene ya sama Junet chung to chako wacho ni Ruto en ang'o? Rombo mana maonge lake. And mage clips maringo ti Raila dwaro kura nyaka gwengi Ruto. And nitie ng'ama ok dwaro Ruto gwengi, ok ni jite ohere. Tisecha kowacho ni en ng'ama onge kata lake. And sama onge lake ni en DP. Seche ma onge lake ni. Yelewa. To in miwacho ni onge lake ni, to ite ine mibunge ma Suna East, mok kata Migori County. Kala mana gavana Kasto kama koro kidwa ng'eyo ni koro ang'o ma kura dwa lokore kadok ne William Ruto. En ni Ruto kane jalup ker adiri ng'ata naneno ka tije Ruto omao mi Matiang'i. Yelewa. And Matiang'i support baba. Ruto dhi ywak ne jopiny yawa. An jogi sanda ng'ata manoluore kane in minister timai. Konya une madong kodu gi Nyasaye. To ng'ato wacho ni wetimori ni jalup Yesu. Gisiki lemo ni en lemo wetim. Iwinjo gigi? Ayudi. Gima miyo kata in inyalo wacho ni bwana nyini to kwayo. But jogi to wacho chuno. Jogi wacho ni wan jogi. These are the side. Wacho ni wan jogi kata kwa miyo gini iye gisekawe. But ng'ane to kwayo. Koro afadhali wadhi ame ng'ama kwani. Nikech odong go. Joma ne Ruto kura ne miye kawacho niya odong go ok ni ono yombi. Nikech onge system. En vice president mo Jesu mo miye pi. Yelewa. Ayudi. Nyiso ni kata gik ni kwalo kura to joma ne nyalo kwalo kura maber gin jo Azimio. Gine system. Ya, nikech gin nyaka gi DCI. Makopo ni gitimo gimoro onge nonro minyal dwar no tim. Gine joma dwa timo nonro go ni side gi. Ni system gi. Winjo. Kicha gike Supreme Court joma ne gi yiero. Emana kachacha. Kigike IBC commissioners mana gi yiero emana ka. Ayudi. Yelewa. Niso ni system adiri Azimio ne gi system. Makikwari yambi. Then Uhuru Kenyatta bende ne support Raila fully. Mok ni owuonde. Uhuru Kenyatta ne support Raila fully. To gima koni ni komwan mwananchi madala. Gima ne Raila otemecha madugo wacho ni nyini nyalo wuodo wane. Kore mamiyo turnout bedo low. Ang'o makelo ni manyalo miyo turnout bedo low? Raila ne gi Kalonzo Musyoka. For long. And Ruto ne thiedho joge to nok gine. Kech Ruto kono nya Kalonzo nosebedo go higni mang'eny. Ma ng'ama oromo gi bedo vice president mari. Ti wacho ni ng'ani dwa tero ni nyaka dhiye interview. Andi higni te ikia ga nyinge. Ingene gini wan kaka wan joma ne support Raila neno ni nyocha wacho gik motow. Lakini ng'ama ne nie diere mang'iyo both sides. To wacho ne kwa kweli ng'ani wacho sense. Nikech okinya kore ni in Omari for that time. Amiso sebedo gi albino higni mang'eny lakini koro okay nyinga albino. Bonge albino bonge waya. Ni albino kenya ko eri. Dura ne practice biro die practice. Mano ng'ama ne nie diere mane ok en ja Azimio ama ok ne en ja Kenya Kwanza. Ng'ani biro kawo kuche dok godo Kenya Kwanza. Nikech gima ja Azimio timo to ja Kenya Kwanza chalo gima thiedhe. Iwonore kabisa ni lakini oloko jogi. Kagik to Raila kawo Martha Karua. Ng'ama kano chung president noyudo kura 48,000.
8. To Kalonzo noyudo million and above. Kaste wachona niya ni jipamo ni babo yiero dhako dhi telo. And ng'ani nosepame wang'e history ni nok giwinjrega. Ipamo ni wang' ni babo chame baba kende moyiero dhako. Ken oyie kwacho ka chani Amiso yie kodi. Ken, thank you so much. Hey! Omera ne wasoma ne comments mag jogi endi. Omera ket ne soma ne comments ka endi. Aneno ka jini kacha chama Ken oyie kwacho ni oyie ga Amiso. But koro nitie namba ka madwa ni inyalo penja Amiso achiel kachiel namba ni endi 07 07488 07488 14914. Mane namba minyalo inyalo penjwa go directly. Inyalo penjwa ni inere kaka inene nade, ere kaka iwinje, be Amiso ni point koso wari yambo yao yeni nje moko nyalo pa ni siji wa koro Mr. Omari koro ka seche mosekelo Martha Karua mano yudo 48 votes tip idwaro ni mondo ng'ani okelni kura ma central makata indire mondo chung president ne central no ayudi yelewa kasto ng'amo piem go meno Ruto dhi kawo Gachagua en ng'ama nosetiyo gi Moi ndalo te ng'ani obedo dio and ng'ani nigi pesa manitie gik monyalo timo through pesa ne awinji Martha Karua pesa minyalo wach ni nonyalo timo nego Azimio ne ni kanye onge vote ni kure kasto kochung kar manyo kura to wacho ni baba en ng'ama osekedo baba osemiya ni kan ka bet telo tadhi dil go pisadi and seche gi ndalo te to ne pok idil go pisadi ne ine mane pamo Raila ne miwacho ni ng'ama ne kedo ndire mane pamo cha ni ken no kedo in Kibaki mimi ne same ringe gwe tawe we kodwaro ni ikonye magi ngene ng'ama ne nie diere chama ng'iyo gigi ok supporta mar Kenya Kwanza ematimo kura analysis ok kata supporta mar Kenya Kwanza ok supporta mar Azimio kasi yudo ni kasi chake historia wa Kenya ka bwana pod wabor mondo mi ng'ama miyo bed president telnwa kok telo moyier ni koro to en mana ibede women rep ni makata governors mano dhi kamana kawe winjo kata mon giwegi ok percentage magigocho ne godo mon thin manyiso ni mon wegi ok nyaka support mon wete ayego aneno ka Boaz kacha pur wacho ni Amiso to ineno ka Raila nyalo duogo 2027 mano koro Raila de ketho nyinge automatically mane gima advice be kikato advice agna no ke bangi koro nakoni ne kawo ng'ato kaka Junet en ochung to yenyo ok omany kura ng'ato kaka Jo en winjo kopakore kia badari kiango adwa mako jakuo and seche mage siko nwa ni Ruto jakuo we will ni Ruto notiyo gi Raila 27 wan gi clip gi 27 onge kama ne Raila ochunge bath Ruto to kono Ruto okay ijakuo ok owacho mutie seche mane Raila oriembo William Ruto e ministry mar agriculture ok okawo kata seche adek to Kibaki odwoke aken neno kanyo already nyiso ni nosetieko mbi mar Raila seche go Ruto ni kare Ruto ni ng'ama ber nikech kichunga to jatendi odwoka nyiso ne yangona adier kabisa elewa in fact Ruto nothiano king'iyo clip no nothiano ni en kata odonjne pok koto prove ni okwalo kichaki gik jogi wuok odhiye adier gik mane Ruto notimo te kwa wacho fact 27 notimo mondo Raila Amolo Odinga obed president no support Raila no kodwar president makane Raila omosore gi Kibaki onge gima nochako timo marach e piny ni the truth mane Uhuru timo te maricho notimo mondo Kibaki obed president makane Kibaki omosore gi Raila onge marach mane Uhuru ochako timo jogi wuok odhi mo gikega yawagi kata mondo mine dhi gone jogi pole kanyo nwa fili
ipani mano wanyalo wacho ni kanyo be nwagore go piny kecha ma de bed ni ya jo ODM secheka dine William Ruto then Ruto duogi noko dhi riwore go Uhuru Kenyatta ne gin jo wasigu e time no winjo ma gimoriwogi en bedo ne ojwang' gi no ema noriwogi ma kano duogo 2013 jakom ne dhi yombo automatic. Then wacho ni Ruto nowang'o kanisa donge kanisni adi ma Ruto duogo gero after wang' achiel mang'eny e wang' achiel tigero more than 200 tekwa ng'wono to kata mo achiel ni be mo wacho ni ng'amo timo richo makwar to dhi go chonge mo kwa ng'wono ne wene ere kaka in pod rede richo ng'ane to se kwa ng'wono mogero nyaka kanisni iwacho ni ng'ano ok dewe koro magi kwa kano ng'iyo to wacho bwana ng'ane dhi win kok ugone kwano karakta mugogi ok dhi miyo ng'ani lose manyiso ni nwanendo kumoro wan kaka joluo wayie ni ha nindo to nwanendo kumoro ma according to you Amiso in iwacho ni ha uparo le okokwal Raila yombe okokwal Woodma okokwal bwana neno mondo mi kwal kura no kwal 207 McLean ikwalo ni pap tilando president sano maja kom no temo moloko chik mowacho ni mondo yomb gi 25% half of counties jakom monoloko doge mago chike Raila motemo mobedo mago chike injo then mondo imichak landi kati bedo ni se yombo gi 25% more than half of county to nyaki cheki yudu 50 plus 1 mondo milandi Woodma de kwale 25% mar county cha icheki dugi kwal 50 plus 1 and same kwalo ni ng'ani bende nigi joge neka agent ne nitie wawacho uro pacha fact wawe uru weto ne wan koro ma support wan koro mawa nitie gik moko makata in penjiri and chike gi be ine mikelo koro onge yo mene nyaluogo baba ineno chike gi Raila manokelo gi ong'e maber ni namba 1 odini ni nyaka ikuongi yombe nus mar county mokadho nus mar county wa 47 gi nyaka yude 25% nyaka yud 50 plus 1 vote of total cast vote my Ken magite mondo me kwal and sechegi a polling station wan gi form 34A form 34A IBC no kaka sani wachung president ang'wen IBC golo form auchiel achiel dong e polling station achiel dhi national tallying achiel imiyo president mochung candidate ang'wen modong imiyo candidate ge Raila receive form 34A mar Kitwiru polling station kama nagoche David Mwaure oyudo mare Ruto yudo the same Wajakoya yudo the same kasto iwacho nano kwali kad chik ni bini manikelo maning'eyo mora mora minyalo dilgo nyiso ni kade kwalo kane kwe bedo te kwalo ge polling station piny ground winja kopo kane kwalo to ne kwalo gi e polling station kuma ne kwale kama ne kwale ni to agent ni ne nitie nyiso ni samoro ni we agent ni gi kech mang'iewo to remember ni gino chung ji ang'wen nyiso ni nyaka ng'iewo nyaka prepare mar ng'iewo agent adek nikech achiel mara imiyo ng'acha pesa timiyo ng'a pesa timiyo ng'ane pesa mondo giyiere mondo wakwalu ok nyal kwali jogi noko chung jari ng'eni seche ma jaluo wacho ni kata jasimio wacho ni nokwala baba wigi wil ni Raila nochungi Ruto jadi ne gichung ji ang'wen Wajakoya nika Wajakoya David Mwaure nika nyiso ni kikwalo nyaka kwale jogi te koro magi nikech kata agents mag joka kabedo wacho ni nuwa neno kikwalo baba anwa neno kikwalo wa nuwa neno kikwalo kura ayudi mae momiyo David Mwaure ne chung chon congratulate William Ruto kapok obedo declared nikech ang'o all forms 34A nen go
Manyaka Raila kiweri gi portal ma in inyalo dhi ti download. Omari gini na download forms 40,000 gi wiye mag form 34A na download te kariwo. Mokwongo portal ne en open. Gima noywago 27 mondo yawcha. 2017. Wang ne en open. Iori nyake portal. Ok ni iori. Raila inya donjo anytime. Neno Raila gini. Tok ne di portal no. En ikelo ne form 34. Tero ne. Ba mari. Ayudi. Koro magi gik makano wang'iyo, tandike buk ni yawa, jokama. Indike wang buk. Kama wagike ni. Kokwe neno maber. Gini hinyo jakom. Lakini joma noko kao thuolo gi, jathum, ay siasa. Siasa ewi. Tumeni ok mit na. Chieth guok. Carrefour. Jodhura ume kapok wuoyo kuongo time analysis. Ineno nitie ng'at mono wacho ni kata ng'at mofuwo kiling ne weche ne tinyalo yudo rieko matin ne weche ne mofuwo. Yeah. I remember somebody na wacho kacha endo ni ng'ato no wacho ni wawe rikni judgment. Kopo ni winjo ka ng'ato wacho gimoro kuonge take time. Winje ni Omari wacho gini kama miya time. Though ni on your side en wach mofuwo, but miya time. Nikech nyalo yudo jaji gato to kori jaje oko mar buk. Kani dhi post mara Amiso kaje chaendo, ing'ama poko full Amiso inyalo dhi e Facebook page ne kanyo, iyudo kumono ndike. Nitie post manandiko ni jokama. Kama no Raila tero gik moko poko dhi e Supreme Court gi wacho ro tamore. Ojo di kupo ne idwaro 50 plus 1% main 51% tok Ruto ok dhi landi e court the Supreme. Lakini kidwaro 50 plus 1 vote. Koro ka ng'ato dhi post no besome to nakono gani ane court mar Raila dheni an godo 45 or 48%. Ok sure. Okan sure. Kode. To dhano no wacho, dhano no yanya kanyo. We are very sorry, network chendo matin apa ne jomoko oro gigi. Koro dhano yenyo kanyo, lakini kane giko doko wuok ten kaka ni wacho mana gima aneno Romanus ko siluongo ne ma iluongo ne nga apane Romanus aneno kandiko kacha cha endo joma ng'eny temo gocho odhi to duogo. So we are very sorry for those who are watching. Tafadhali, you'll just bear with us, and I'll take time at least to go through your comments. Do not get tired, because I'm seeing you people are very active. Amisa panika pokede mbele sama pod network chando kamani endi wanyalo take time at least igo ane through comments gi ka endi mondo wang'iane achiel ariyo adek jok mosewuoyo kodwa kanyo. Wawinjane kaka gimbe giwacho to gimoko mwanyalo respond, wanyalo respond piyo. Meanwhile, koponi neno kolal kiki bed gi luoro nikech ng'ato wacho kae iluongo ni Boaz Wilfred Rico wacho ni network chando wa sorry lose kaito nyiero sate wacho na mos na Amiso Thwango Amiso kawo mos we wacho na Amiso kawo mos we Amiso kawo mos ne kawo mos nyara wila faizia network Omari Boaz magiloso net no ji ywak ne iluongo nango Rafainus Owino Meja Omari nyara wila Faiza wacho ni boy ni ne ok ng'at wa Nyasachiel. Amiso umekata, yani Amiso umekata wango ya wajalu. Amiso onge Fred mikane wach
Boaz Wilfred Rico. Penyo ka into Jose Camago. Miso ineno ka Raila nyalo duogo 2027. Mano ni wacho ni respond. Iluongo ni Boaz Wilfred Rico. Penyo ni Amiso. Nyisoni to ineno ka Raila nyalo duogo 2027. Tika so modhi respond mago kisitiko. Keno yieko. Boaz Wilfred wacho ni penyo ni kawuono onge ngoma. Ngoma wakelo nu from Friday. Dickson Abuor. Wacho ni magi analysis makor gweng'u. Makor gweng'. Uso Raila Central chalo gi uso nguruwe Saudi Arabia. Shara Nyaragila asante sana. Kaite wantire gani? Ogone uso Raila Tech Central mara jalma uso nguru. Saudi Arabia. Anyango Jane. Mioru free air to air. Ngato wacho karini iluongo ni Morin Oduo. Salimia Thwango. Tulikuwa na Nyangus last Saturday. Thank you so much. Morin. Mos kanyato mos. Aneno yawa. Mos na Amiso, Omari mos na Amiso waka. Koro respond deja 2017. Aya penjo ni Jakom bende nyalo duogo 2027. Omari Raila nyalo duogo tok gi pache. Ing'eni wan gi e ka jok ma osebedo ka Raila magichamo. Magin koda Raila timo marach, koda Raila timo maber, koda Raila dhi e bugo, koda Raila dhi e got. Ok gikeya. Gin tek ni Raila podo ng'eyo. Gin nying ma ka giluongo to ging'e ni giwarore en ma Raila Amolo Odinga. Joge ma nyalo duogo Raila 2027. Awinje. Winjo. Nikech for example, in adieri di wuog ne dhigo kura noburo Odinga. Wawacha fact. Lakini nying ma karai kuburo luongo to dhi dok od bura en mana Raila Amolo Odinga. En Raila margi. Winjo. Maponono ni Raila kodugo 2027 odhi wera ngo. Koro mage jok manyalo kono Raila niya. Gicha no bago matin. Lakini sane Jakom. Wasepange kabisa watwe. Orengo James. Magi joma ndalo te nying mosemiyo gibedo gi nying magin gono. Raila. Ok ne gine ma Raila. Gimiyo ne Raila nying. Gine ma Raila osemiyo gi nying magin kodoko. Ngini wan gi joma na Raila omiyo nying to gi ng'amo miyo Raila bedo kanyo. Jolwe momiyo Raila bedo Raila. Ileo. Nikech the same ka Raila wacho gimoro to joluo ne bang' Raila. Nying mar Raila no joluo mobed. But wajumbe me luo Nyanza Raila mobed gi. Ogela rastas build Raila. Ogela wacho di mosina Amiso Thwango wacho ni Amiso Thwango riek manade. Koro gine joma nyalo luongo Raila. In fact sani kata mondo mi Raila ne wuog oko gin pachgi ok pach Raila. But kade ane advisor mar Raila de Raila ok do tamore dhi Kasarani. Raila do dhi Kasarani. In fact Raila nonego bedni kaka kot nosingini to congratulate William Ruto nikech no option koro. Opinsani wasebedo higni mang'eny. Onego bedni sani koro kata wawene kata jokisise bende. Wawene kata mana Waluya kata Wakamba. Sani Raila mane otelo mbele onego no congratulate William Ruto. And kaka no miye barua mondo dhi Kasarani, no dhi Kasarani. Ko ure mar Ruto miyo tich. Shwali Raila do weno no. Omiyo kwani nyoro no ke watch. No na dich baba. Okata nini okadua. Na diche shule chile. Ouru Ruto no miyo tich. Kinadhi manyo gi. Winjo. Raila dedhi ok do weyo. Doko weyo no. And sani Raila no kata ka Ruto ne wacho ni ok odwar nus mkati. But nitie yo mane wanyalo donjo godo e government. En makami bunge kariyo. Kawuono ng'ane joine kiny ochilo joine Urutia orengo joine Gladys ojoine majok mane asimiyuka mage mwawe oko 2027 wapongo bang William Ruto kama wayudo gimoro ma at least why baka mar bwana misi wacho nango bwana iwacho ne koponi ne ber to jo Azimio lokre odoge Kenya Kwanza mana boyie wan wajoluo wane mwasebedo opposition
Donge wane mwase bedo opposition. Wane mwase gore. Jo opposition ni. Igni gite. And Ruto bose dagini no and say. But okotamore luongo Raila chai. Mano gima no se yiego. Sama gima dhi chai no. Emorengo chope. Orengo lokore. Samo madhi chai ni. Emanyongo chope. Samo madhi chai ni. Emochila yako chope. Emagadi Thwango chope. Odoje Kenya Kwanza. Kagise donjo kucho. Kato gidhi gi nying ni wane Kenya Kwanza. Bwana wati kanyakla. Kweti. When we support. Why? To kai galo ko michaki yiero cha 2027 wate wante wa support William Ruto automatically odok yombo. Ingin gik moko nyaka ngi chon. Ka ko nyal lowe to nego be ni join gi. Yeah, kizungu moro wacho kama if you cannot beat them, join them. Koro to wasebedo kwa beat gi ndalo te tok walo. Wate ko nyal. Koro dali join. Koro jakom ne tero wakacha. To were gi wach siasa mar keni kia ODM kia dwaro ng'ane kia ng'o owere go flat. Nyarano manyi Ndek peny. Turnout ma 2027 kara ilo kuchung president dhi bedo low molomo sani. Joma biro wuok kadhi go kura biro bedo matin. Percentage mibi yombo thin seriously. Kopo ni uchungo so kopo Koko chung. Raila ne ng'ama nigi mbi manyalo teto piny. En ng'ama ne nyalo miyo dhano wuok oko kago kura mang'eny. Ko sebedo ni oonge. Oling ane mondo wane gik ma otemo geng'onwa maricho go. Kech wasium ni ero noto. Gigo donge pod biro matimore. Koro timre ji chak ywage gi bang'e. Sama ji biro ywage ne eka wabiro yude jaluo moro biro bede but government. Amiso ipani ng'ama nyalo sani. Ba ng'ama nong'eyo ni nitie jaluo manyalo bedo governor. To ang'o mineno ni onge jaluo manyalo bedo president. Jaluo manyalo chungi Raila Odinga maonge. Lakini jaluo manyalo chung president kata gi Kikuyu nitie. Mana manyalo chunge Raila Odinga ema onge. Kipajiri paro ni ng'ama nyalo kanye mana penje ni ing'eyo ni nitie jaluo manyalo bedo governor. Ya. To joluo sene governor. Dok me ni pa wangi neno gi. Mi wangi neno kage. Magi to kanya bedo kata president te. But nitie ng'ato. To wan gi yawuot luo moko ma pod mana nie bugo ka. To be nigi pesa molo kata jok mineno gi. Nitie joma deal gi tiyo gi government. To poko tingo mana wigi. Nikech kanye tingo tiduongi. But Amiso kata ngapenyi matin nitiere gimoro ma jomoko be osewacho en mani koro ji wache to wache kikut ni Raila emokelo multi-party. But kapo ni ng'iyo piny onage marwa, iyudo kapo ni dhi kata gi ODM, mano tija iye. Kapo ni dhi gi PNU, kech iwacho ni wan gi multi-partyism. Kapo ni dhi gi PNU, idhi gi Jubilee, ni nyawang' kata mana odi. Tende ni ok ne kidhi gi ODM, kidhi gi party Raila, to in safe. Kech kiwacho ni ODM, we will ni Raila osetelo party mok thin na beach e Nyanza. Yelewa. Koro kidhi gi party mar Raila di Odinga, to in e lwedo ma safe. Mane momiyo na nyisi niya, nitie joma chamo ga Raila, giketo Raila ndara. Ma Raila ne magiluwo. Makose wacho ni, koro gin bende, giseketo Raila mobedo jo asik jomoko. Makata Raila kier gimomiyo samoro jasigu ga Amiso. Raila jasiki. Ya, tenia amisample. Omi example. Ni Amiso nyalo bedo jasik Raila. Makata Raila kier gimomiyo Amiso ko winjre. To nikech joma isebedo ka chamo ga Raila mayudho mokuom Raila. Mametho gi nying Raila moloko Raila ngas. Ok dwar ni ng'ama chalo kaka Amiso bosud machiegni. Ke samoro ng'ane nigi wich manyalo advice Raila machop mbele kama dware. Ayudi. Koro ini goyi gi chien mondo kiki chop. Gari. Gicham kaka gisebedo. Jok mineno chung Nyanza wage. Onge ng'ama dong Raila letne. Molo Raila mineno gi. Raila gi madong Raila letne gi. Yok mo chung to gun Raila. De Raila tel 97. Sani de gila monga. De Raila tel 202. De gila monga. De Raila yombu 27. De gila monga. Raila yombu 2013. De gi wachonga. Koro jogi ok ninia ni dong Raila rach ne wa jombe wa meneno gi. Magi wuondore. Gin gi sayudo manyocha gedo. Gombo magi gombo niya Raila chakuduga 2027. Raila bed mana wuru kata koko chung
to Raila bed ni pod in komado gine jok mibiro winjo ni Raila is my hero. Raila gimi wache mwaluwo. Ogolo picha ne to Raila iketo mathin badhe kanyo. Raila gimi wache mwaluwo. Onge jaluo mapengo Raila wan ruwadhwa no ruwadhwa makata gore pinye ne ruwadhwa. Ang'o miyo convince mondo kik ibed gi paro mar dhi against jakom. Mondo ko jakom ni emochamo. To jakom no be en kech man en project chalo project. Koro jakom bende pokono nyini tasebedo go nyini bet konya. Wacho ni dwaro ticket sawa. Wa mi ticket. Bicham. Lakini okodhi ni mondo okon jakom. Tipani mano be osechangia nikech moment ma baba osemako bada ang'e maber ni anyalo tiyo ka onge gi pressure nikech ang'e ni onge ng'ama nyalo dhi pinga dala nikech babe mono biro momako bada. Ipani mano be nitiere kaka samoro osemiyo jogo mwaterogi ok los yani ogiti gi moterogi gin gitiyo ne baba. Ng'ato sewacho ni jogo mwayiero oktinwa gitiyo ne ga baba. Kani winjo sama ne William Ruto golo twak mare. To nyisa joge geni mijumbe ko yieri office mari mokwongo en constituency. Makao ke dhie constituency to mano kori se onge e office. Then kamone kichake dhie mar ariyo en wuoye parliament. Makata be ni kisungu chandi Kiswahili thagi to tema. Macha ngato advice ji. Lakini yawa manyansa. Gin kaka nogone gi kura to giduogo gi yango dhiang'. Jotomo were chieng' no. Omera mondo chaki ne gachi mi bunge ni apani romo makode liel. Ma bende kwa liel no tinyalo wuono dhi dalane to dhi nindo Kisumu. Bijo. Nikech ging'e ni gin jakom. Gin bath jakom. Wan wakonyo baba. Okonyo baba 27. Okobedo president. Okonyo baba 2013. Okobedo president. Okonyo baba 2017. Okobedo president. Kendo sani 2022. Okonyo baba. And the same pod gina jomo wiche kudugo ni ya Raila is my hero. Gima Raila wacho kwa pingi jaluo mpigo Raila. Mano ng'amo fuwo nikech ong'eyo ni mane gimochamo. Mane briefcase ne. En mane kumo yude moko. Raila wan waburo luwo nyaka tho. Japiny to hinyore. Ilewa. Nikech salary ne donjo. Lakini ka Raila nyalo bedo to wach ni jodala wa ano kachaka wach ni mibunge makamaubi. Gima dwaro ni ute udonje serikal teruru ng'ama nyalo tiyo. Ibiro neno ka mibunge biro tiyo nyaka gi pesa ne. Kata gimoro ni kiani basari pogo siling 3,000 eka puonj nyathi. University dware pesa di to kanyi miyi siling 10,000 basari. Ibiro ni diere no. Omari ong'e nodwa chung', okawo nyithinda biche gweng' tere sikul. Amiso ong'e nodwa chung', okawo nyithinda 10. Ande ng'ama tiyo no okawo nyithindo 20. Mani piem mabiro bedo. Ande gweng' biro dongo. Babo weyo ni yawa an ng'amwere muter. Muter. Dhano biro chako tiyo gi pesa gi ma giloso. Mondo mi obigi yud. But gini bene Ruto gini timo gi korgi kocha. Ineno? Ruto gini nok tim wach mar basari. Lakini no wach mar Omari moromo ka. Ng'ane moromo ka. Nikech gini osebiro trend gweng' kane ng'iyo kaka Ruto campaign. Ok no chuno ni nyaka. Imiye mana ng'amo dwaro. Nikech king'iyo UDA joma no dhi ne gin new members ng'eny moloyo joma chon. Mano romo nyisi ni no ko chuno. De bed ni no chuno joma do dhi nde gin joma dongo mane ni government. Yeah, exactly. Bijo. Kaneno kata kana swinga tilu swing kia Samson Kianga. Maduong masiko mane siko yanyo uru ni. En no dong. Why no dong to ena ng'ama ne bita. Nikech Ruto no komake matek mondo retain. No we gi jopiny to jopiny ong'oge. To kata jopiny ong'oge to pod no support Ruto. Lakini gweng'wa dongi biko ni wan Omari mwadwaro. Omari ni bana koro ko wacho fact. Raila nani asemiyo lao moja. Obiro Migori County. Ka Dalmas ochungi Jubilee. Ana no ng'ato penji boys penji guys ni Amiso inyalo predict gima Raila bi wacho ko America. Visas. Koro John pesa ne. To Raila chung
Magi jo Amiso te mene umbrella gi wacho na wacho no chilo maka yake moro morom almasa to komi kata mana calling letter mondo chop kanyo magi kuma ko no inyo jo Kikuyu kare ni bwana ngani oyiero ji tok ni Raila notimo gineche notimo nikech tim mana maro chilo no ema nobedo kore pini baba kewe ata dong ayudi injo to samutingo timo chilo ni tim mamoko ka bedo josik bedo josik koro nitie percentage in fact Migori ne Ruto yoda kora chiegni 52,000 to dowe joka kiwanja joka ne nyalo dong kata tema wakos governor lakini kura go tedo dhi ne Raila Amolo Odinga awinji ayudi teni kato chilo kata John pesa kata Dalmas ng'at mane nyalo dhi ne nawe but gimono Raila ni go sure ni kura to mano 52 mano dhi ne Ruto ka apani kata toke de mador dhi ne Ruto lakini 50 ne marwa Raila chake plus 52 gi mano nindo ayudi ba kura miyo koro ni nwas pingo ga jakom sana lakini strategy mare kaka notima the last kasto we no wilo kokono jo piny niya my chance na mogik no negi kaw kinde mang'eny ka gigo history gik mosetimore to gi yanyo Ruto ng'ato ne kore ni eno kwinjo gima Juneto wacho kata chiel mopogore gi yanyo Ruto ene miye microphone ne chiengbo masimi jokoto ni ayo machane ngamo kono ni bikae to kiki wach sida mane Jubilee go buro wacho tande seche gi we wach BBI mano se nyisi kaka yani duong to gima in godo onge ingene Omari nyakipog kaka iwele nyakipog kaka iwe kanisa nyakipog kaka iwe tom e bura winjo e dala sane one life tom kaka ko life samoro ka di studio nitie wach ma anyalo wache live to kanyalo wache studio but Junet piny chalre ne makoda ene liel koda ene kanisa to ne mano ngama nyokora bwana koro wano kwa pegi jakom wano wacho kaka ma joto Ruto wajoge luoni Ruto ni to kwa tawa ya wajoluo yani Amiso temo mana lero ne gin negitemo ng'iyo negitemo predict to gineno ka mbele negi sense danger to wan kaka joluo mondo mene wang'e ni yawa gima jogi wacho ni nyalo bedo gi adieri more otamo wan en ni kisesomo ng'ato nokona ni gima samoro bago e Kenya ka indi kata the entire Africa en ni samoro kata kiwuoyo gi ng'ato to ling ndi to koling ni mondo winji oling mondo duoki yani we listen to reply not to understand ngeni nitie ngama ling mondo winji gima iwacho to nitie ngama yani oling mondo duoki bedhoge oketa ni ma itikitika wacho ni to semi mareche manyiso no ko winji gima ikone en oling mondo ibe kelikitie ko to duoki winjo kaka na no winjo kaka na duoka Amiso winjo kaka kwere ni umero kiwini to kata dhogole an ok dhi wal gi jomo wal go dago pego baba buta bato kiwinjo gimana na wacho okikaw time mondo iwinji gima ng'ato wacho in ikaw thuolo ni mar duoke mane Amiso wacho ni en notemo mana nikech koro Junet gini ne wacho niya in sane iyie nyathini mipuonjo mondo yud tich mar wilbaro wiye wil no chung gi machunga en nopogo machunga nikech macho symbol ngeni koro kata ngat mane diere weri gi ngamo se make decision ngeni an ka se make decision na Jasimiyo kata nyisa ngo kuma Simiyo kabiloko ase make decision ni aja oda kata nyisa ngo kabiloko lakini ngame dwa loke en ngama diere owinjo kone to winjo kone to chako winjo kone ngani medhi ni ya ni yie mondo nyathini odhi otiti wilbaro tembo neno kama wilbaro ne to ngacho keto kaka symbol andini bende symbol mari keto machunga in mari ni dwa ni tije wa mwatien mana pedho machunga ge uso ingeni gato kose agiu kama ndogo tiko gimane itemo gogo ng'acha itemo gogo opponent ko nitie gik moko mane jogi create mar gogo opponent
To no ging'iyo the other side. Nyal kelo change. No nya convince ngama gikwong gichako goyo wach bottom up. The same ka de gichak giluongo George Wakali. And mache bottom up mane ngacha wecha. Aslas. But even analysis no man. Obiebe superstar tu kwa mjini. Owacho ni jama chapengo bottom up. Yeah. Uchakulungu. Bange tuchakulungu George Wakali. It is the same thing. Kendo wacho no dwani mondo ting George Wakali goma. To mane the same gimane ngacha. Ngato binawinjo kopenjo ne ha. Nito kopone ipengo machunga gi wheelbarrow. Kata ka koro ngato mi machunga achiel to mi wheelbarrow achiel. Ngao konyi. Wacho ni koro usuru gigo mondo ikaw pesa ni. Jite dogo di wheelbarrow. Andi sechege chieng mane anyalo remember chieng mane joneto wacho gino noyudo ka Ruto nodhi Kisii motero pickup gi 3 million ne jo piko manyamarambe wacho ni jogo pogo wheelbarrow pickup cha dak nege wacho to 3 million mano me jo pike ni dak nege wacho andi gini de nokonyo ngama ne ongego exactly koro nego be ni mondo lo ngane en ya bwana Ruto nobiro ka gi 3 million ne wadok wane jo ka gi 4 million kane gidwa konyo baba nikech pesa ne nitie bwana Azimio ne nigi pesa and nyaka state ne nigi Raila Ruto ringo dhi e kanisa ogolo pesa ni ogolo 2 million wadhi kanyo gi 3 million yeah mano do bedo competition maber koro lakini ni koro ipigo niya mako pesa mokwal ando kwal to ogolo te foundation mogike Lenton yeah so ino kitero mare chew manyiso ni kata jo kanisa no knya winjore kodu igone gi koko gibiro pamo ni ndiyo ni giluoro wangi bato nge kwa miago kanyo ibaro wigi mana kopone dhi gi 3 million ikono geni amiu 3 million but gi munge ana monena ne Android la Molo Odinga asekedo ne piny ung'eyo adwano dongo neno nyithindo gi kata Ruto monena no mano junior na siasa ne mapuonje but ombo ber okoracha saa chano ka jado okora gi nyathi lakini pesa be mano kelo 2 million an be neno ni koro kaka wuonege akel 3 million mondo koro ger kanisa ni miauru kura tel nyino poda ne bade ne kobro telo lakini hato my tam na mogik we atela we awinji nyathino be ber ane mana puonje en junior na but ato my tam na mogik jokama kata kano mi 2 million ambinde akelo 3 million but en pod kata mbele toka kuno miauru kuno waburo ng'iyo kaka gipambana gi jomodong an miau adhi economies jiko soke economies lakini kikwero ne 2 million mano kelo noko okwal ya kwar mbaya nyero ya makorama 2 million no kwal to kikelo yani ni ngato semigi moro bwana ni onge pesa onge kabisa kore kota mwang mogo biro ni neno pesa mamiso mino nadhi nindo kech kore ka ni neno pesa mamiso mino wete no kwalo alright ya kora bogere ro kajiri ka cha edo nyakwar mbaya ilogo nyakwar mbaya nyero kacha maratari ibi nyalo kodwa ari koponi wari yambo tuwaje ni wari yambo Amiso wacho kacha maber baba to kwane mono dhi obago wan kaka joluo no kwago kwano maber nikech king'iyo kata tactics mon watiyo godo nitie kuonde moko maduogo felowa iwinjo nikech iyudo kanwa kao time mang'eny kwayanyo kata Ruto dhan kono jopiny ni yawa sawa to koro dong' adi achiel neno uro Roma Boaz wacho kacha ni anyalo paro ka tulo ne omuoch Kisumu kasto Raila nowacho ni Ruto ni kitu kidogo kwake you see tawagmo mano Boaz Will Frederico kimanyo clip mar Oburu Odinga nowacho niya we have a system we have a deep state and vote no wacho what else do mane gima dugo penjo oko wacho ni one voters wabedo included
You are very true guys. Aya, Oburu no ko wacho ne dwa votes. Already gin go. We have a vote. Deep state. Gin gi deep state. Gin gi system. Gin gi votes. Ka president emane sida to koro gin go. Kura bende gin go mang'eny molo joka. Ere gi modong. What else? Kore mana pen karo ko to chako chwi chwi dhi go chone jok ma what else. Hey, and kid social media bende gin go gimako gituri. Omera kane ng'iyo social media ng'ama no yanyo Ruto. Joma ne luwe ka yanye ne onge. Ne joka listening somo ma comment. Ivi chiri gini ne somo mana ng'ama wacho gimoro ma important ka. Lakini teme piny wacho ni Raila kamigoe kwano tok donje. Ing'e ang'o? Mafuwa. Mabu kuongo ni. Raila duong ni. Raila neno gima kata kobedo piny. To ino kinya neno kata edhi mag rofa. But you look at it lokre uru. Gimi wacho no to facts. Iwacho ni koponi dwa bedo ng'ama ber ahinya. Kata mani mbui kae koponi ati jathum. Nitie koponi ati ng'ato duokore kode ahinya. Nitie samoro mabe lenga. Konyiso ni nyaka duok every comment. To baba ka nikete gimoro kama iwacho kata it suggests to Dio anto naneno ni Homa Bay to baba no ningo wajogo pambano. In ing'e ang'o? Koro inena akode inyalo yudo ka for example to me. Nitie diere mona golo po mar Collins Mbare, Builders, Paint. To getumbe mo kanyo. Then kaneno comment wacho Amiso to migo sani ni. To okang'o okomet. Ato thumno to kawinjo na. Ielewa? Kanyo no kayanyo joka. Bang'e na taduga goyo Cynthia. Gichak giduogo. Comment bwana. Congratulations. The same mana jok manene mtego nade. Yenyo ka. Kanalo mi. Tene nyaka ing'e comment ni samoro yogi wanyalo post gimoro to kwadwoko comment to paro ne okwadwoko but ing'iyo ng'amo yanyi ne onyaka ing'e ni oyanyi kong'iyango. Oyanyi ko wacho sense gimoro make sense koso. Yenya ni ji yenyo. Ndio nitie joma yenyo ne comment. Awinji. Eno elo okosomo kata post mindiko. Oyudo ko ifuo ka guok. To mami jinga. Anto me no kadwaro. Yani eno comment kalore maybe ng'ato no sindiko malo moneno. Ikoni Karimi nena Amiso ni ambe thumbe ne richo naga. Koro sani wan kaka joluo. Mondo wabed lwedo ma safe. According to kaka an mondo wabed lwedo ma safe ma joluo bed jaluo. Wachal Kisii. Ja Kisii matak mondo nwang'e ng'ama nigi loe kapar. Mamare sani. To ja Kisii man gi low 50 by 100 to gere gorofa. Chigdi most digite. Ayudi. Ja Kisii puro mana rabole mage pidho malich gi niang'. Mabende niang' monego bed ni osebath ndara. Jogi dongore. To wane mo wan nyaka gi puothe madongo. Seche gi wane mo wasebedo kwa pingo serikal ndalo te. Rech wuok e nam Victoria. Tibiri loso Nairobi ke chamo nyaka rech gi seleng 100 mok inyalo chamo godo dala e dho nam. Koro mondo wadongre nyaka wakuong wadonje government first. Kwase donjore government nyaka wajumbewa, governors wa, senators magwa manyo factories. Makan rech to wago block ni rech watok nyalo biro Nairobi ka. Watamore. Nyako bi mana ka wasegolo gik mwadwaro te. Nyako bi mana kamene waka moseluoke. Source of business. Mano to wadhi dongo. Mwabed dhano. Mwachakwa we pap ni wan koro sani demokrasi odonje gweng'wa. Ng'ata mochung' kod obiro gi party mane ko uso sera maber obiro miyo. But kanyo to jokanyanam kanyo to tiekoa. Makata kuwacho ni baba nokelo multiparty. Ni Amiso dwaro ni ikony ji mang'eny kaka ikon ji mang'eny kaka wanyalo golo Raila ineno ok ni nyaka Raila wagole pachwa. Raila en wuod luo ema mena wacho ni ka Raila dwa konyowa mo were gi cartels mineno okonyogi mokonyogi cartels kech chama chame apenji dongere lo dong to governors mano puodho chamo muote to pok Supreme Court ong'ado to ne mago cartels
doge Raila to dong to wajumbe giteno chamo mume parliament nyocha ke wacho ni gin gi numbers dak ero IBC no kwaloge koro nyaka speaker no kwalge parliament kama gine kendege to na gin gi numbers Nyo tim cartels gi kagi secho pe parliament kocha gichak gidok side cha koro giwera ila makata speaker ni Raila ge makata speaker to kage to koro gin kage to koro chebukati onge gine magi kwano gigoyo magi ngal gi kwan and seche gibende kaka gibedo ginenore anena ni wang'eny how comes jogo chako yombo de mago cartels gisetiyo gi Raila gichopo malo koro Raila kuduogo to were gi cartels to chala no owach ni no sebedo prime minister en odong no bro ngado rieko ne sirikal what politics kiane ango bolo in fact ibiro neno kaya governors wa Manyasa gite wajumbe wage didong 2027 te kendo gidhi ywak kara ilo amua moweyo wach mar siasa aneno ka Boaz Koni kacha ni Amiso, you should advise these politicians from Nyanza, they are failing us kabisa gine magi felowa inge gima sayudo ni gima ber ma adwa puojo piny mano to nyaka puoge ni sense moro to wan godo from kaka naneno ka ji behave after the elections o kaneno ka ji ogore ineno nyiso ni chalo ka gima wachako bedo civilized matin ingeni ndalo chako poni ati bwana no baba no peace but sani naneno ka ji ulingo ji odokodoke ot dho ni namba mathin go dhi ulingo ji odokodoke ot bang lendo namba mathin ni jomokelo gin mana jok mineno jo ODM gi nikech Omari inyalo yudo ni mibunge ni kong'e ni an opponent mari kamane gi kura nikech jok mane lando gi returning officer mane gin mana walimu mane kor gweng mabe jo ODM nomako jopuonje gi chief kikwa wuondre in kanyi biro yudo ne kura police station ni bi yaw kata mana saa 8 mondo mi jogi kik yud kura to wiye wil ni seche go nyaka koche Raila udeko kokogo emo mi nyisi ni jok cartels eno ni upanish nyawari oneno upanish kare Raila mo panish ngamo upanish wadugo ken marai kech anto poran ke cha saburu dugo chung 2032 to kata weyo tabe nyinga poko no landore malich porin gi chance koro jakom ko duogo odeng to an do duogo to manyo yo modonjo kodo e government kada government timo marach oling kech gima koro dwaro onge wane jopiny ke machak ne lojni kaka ngo kaka rach ng'ama chielo kabila moro owuogi opposition awinji to jio kubi complain ni baba manati to nonge baba to unokumie kura i complain to nokimie kura gimido no losi no nego los ken president to kata somo luore no setamo ji mie kura to gichamo muma je biwacho ni Amiso wuo kon joge in fact Raila kowe siasa omera dhibedo malet ne ya wajumbe wa Manyansa gi te gi governors gi senators gidhi ywak magitho nikech gidhi dong gine magichamo nying Raila magichamo jogo kti gin gi oke nying mabe Raila be gine magikoro Raila no dhi oko kwewie matin in fact Raila de dhi Kasarani de wachwade kata ambassador moro oko oyue kon to ging'eyo ni mano kotimne to lorne gi duka kore momiyo gisiko man baba ine nyalo koro jokanya sani gidhibo ni baba ine hiro awahiro to no mie kura ang'e mang'eny Nairobi ka manyalo kata negi e wach Raila to ok no dhi oko kura dala gin negi mitho midhilo in fact post moro amora gine manyalo biro ni bwana mano ng'ama fuo mawuoyo nying Raila kamano to king'iyo lwete an mara ni pok orumo nokogoyo an mara ler nokigocho nokago kura do giwinji ng'a jase an nokago kura iwinjo jo baba an onge kuma ne siwacho ni ati baba kaw gini according to Raila nokwano ineno jok manoko kwano mare 65 mane baba yombo gocha nyaka ne anantie agiteo marach baba ok nya bedo e sirikal
Ouru medo gine to lenga kazuko na mano anwe uru bwana ano walo Koro joka janam wan mana gimane watemo wacho nono wapingora ila but ne wapingo gik maki give campaigners mare kaka no wuoyo kaka no timo strategy wakanan the same we will ni raila no se dogilisa se di achiel yiso no ba oko koro no dugo ngo oko lero wa no nego bendo chuto lero joka ma adugo koro gi bullet adugo gi bullet proof no nego wachi ni an kech mokongo cha no la ma nego achiel nen gi life bullet koro sani dugo gi bullet proof tende no onge lisasi lakini odhigo joko ga dong adong koro gum gi buo gik moko mapani mane nyalo miyo ji nyiero wacho ni awa babu dugo mag adong wamiye uru kura mokalo chemo na dong gi lisasi achiel koro sani to nen gi lwete no wacho ni sani jakom no nengo sechi yawa jakom no konego go agoge yawa kata war kwalo ndoso wasa yune akuye to buomielo subscribe our YouTube channel What's golo waketo anje YouTube chula in fact no ma it ongera penyi mangima an fans kawera Jadi minyo ni fans yoko late lakini mana ki panote mo dinge jomo kanya la chana Amiso kono ro jude atgene ne go apen gigora ila pen je biwa zuri Omari wacha dier ana wacha dier o kanya bedo ni atian servant mar politician madwara manasa madwa odwa nagone kura kasto ngato mia pressure ni nyakiling ne baba Kenya kiling ne ngano kopo ni okinya ngio life na manyiso ni I'm useless to you. We dwara sami dwara projects ki. Leave me alone. That's why I've not been into politics. Yeah. Mano gima wacho masinsia mangamoero kech gini dhido mkanya ga chieng jiti ngamoero ne anya no ya anya gika but to be sincere adiemo wa nyaka ne mata nogo wanoma bwana doge gimana he will 1 million ki 48 votes they wacho ne aya Amiso anbena saa yote mkola bo malie mano je ipio ndese aweta buono ma kochopo to tema gora ne jok mane wachwanya siasa siasa seru orumo siasa serumo wadogure ajawa wambie luru wadhiuru Kenya mbele ni maber ma Ruto be osetimo no maber ana japur boleo nyisa ni next week wayalo Abirio nyaka lupo dek biabi oseduoke pi macha na wacho nyoro gimo wacho nyoro next week macha pesa barudo ne nigo fuku kata nori maido kada na deka next week aketo mbolea yawa aketo kecho kitakaya manyiso ni Ruto sechako tich wayie uru ilojni ngama pod pingo sirikal kiama gi matimo onge gimi biro wacho maloko loch mane Ruto yudo kate tim manango Uhuru ne wapingo majio pingo mwapingo lakini gikone ni Ruto Uhuru notiyo motieko sani wadogure government wadonje government post wajo luo ongera William Ruto Maruto bebo kamete ya jo luo era manade nikech gikwi will Ruto dwaro tutame masani omanyo odhi tiyo nwa maber sani odhi tiyo nwa maber sani mondo duoke 2020 nyero sate wacho gaje ni Amiso dwani choga nyero sate naka koro choge anda sechako chogi sani nyero sate anachuge chugo okay Amiso yana kono jikuma plan si magtumbele do india to ngana nyalo paro samore ya siasa Amiso Thwango is siasa serumo sane koro wagole pado yawa achulo studio Amiso maesa onge moro JP ye chulo studio wago mana men siasa serumo dieri kaka jokanyana gima sani wadonjuru me government lakini kata ko kuwinja to chemono wach ni hawa do wadonje government immediately ne koro wayude 1 2 3 moko mag government awinje to kwa ketore cartels muneno le wora ilage magi to duopogo wa mabor Ruto ne makito giwinjo maber gichiemo gin gisedonjo kendo gine joma dhi kundo jakom mondo du baba weli wa wei tulisikia bong baba weli wa wei jitindo dok ni sikulu baba weli wa wei sini dwa kepe
Koro ne jo era mag Amiso Thwango nyalo dhi YouTube channel mara, subscribe, iwinjo thum kanyo, maliet koka biro. Maliet koka biro. Video be nyaka gone gero kamano ge trendisha go marach. Ge watch go. Utemo jo kama. Ukonya kabisa. Video. Nikech ane jathum mok chul pesa ni view na boka ng'iew viewers. Ma ka jo machielo nyano million to an pok ang'iewo jo kama. Ahera wacho adieri wuode ma. Jo muchku neno ji apar ko obiu mago jo mobiu gi chunygi. Ok inyiewo. Amiso pok ogo simu ne ng'ato ne sai kawuono to winje thuma. Mano ng'amo era gi chunye agoni erokamano maduong' kabisa. Fan mamiela an pok awuok ni kawuono achoko tim mia bwana bi adhi golo nukong'o miela jogo miela gi chuny mag hero. Amor ni capacity muketa amor gi nyingo ma usebedo kumiya makata sane kadang Amiso to apani mbui dhi chacho nikech un mag to ae ochuno lakini bae ndi ang'eyo ne dhi kuongo na lakini misani to ae oto ang'eyo ne dhi kuongo na cheche lakini Wuodo bonga wajere WhatsApp gima nyalo kwayo artist wa obedo jo moherore neno gik moko moywake ni please subscribe my YouTube channel jothum kende ko amwa subscribe channel mari Apan donge idwaro minimum 1000 jothum kende jothum kende gi jotije gi kada Roma waringo kawuono ka wiko undwe wajothum kende wada subscribe bwana onge jathum manyalo koso pesa no and pesa ni ok mari kendi jathum ma pesa maloka Wekete nyiego. Pesa US. Pesa US. Subscribe neji. Viu kata thuma Miso, viu kata mana wiko undwe. Viu kata kedo ma uda sembo. Viu inda, viu ema. Viu wasari. Gigo kata viu. Yawa. Mano pesa ni wauru nyiego nyaki gigo wasonge. Omari ase subscribe channel liadi. Mawang ni nyochi kwa ni Omari kakayega manyochu pijo te gone Amiso waje Omari ya wan kuwang ni bekora oli ya kakayega mano pesa na mano pesa ma wasongeka lakini abede mora nika Omari beko wuotho to yoda gimoro chamo moro kidori to na Amiso nyaka kwaya Amiso bed maja kwecho wayuare uru jo kama watingre uru malo yes Nyero sate nyero mraj nyero nege Amiso wala mcomarinash kamuan mawa wuodo bongo wacho ni omor kodi mokalo aba mor kode iluongo ni wuodo bonga amor kode wairu mokalo jok ma view Amiso kanja siasa bat enja Kenya nyako gola pache koro ang'ene gino wuok e chuny gi koro gino wuok e chuny kech mati joga giketo kata ka post bana nyino pingo baba koro lero kaka na pingo gik manoketo ne strategy but yinyo ni eti joluote wan gi baba to be pod one kode bathe ka endi wan gi otamo wang' moko the official MC mar Odongo Swag give them Mombasa from Teacher Beach koro ing'aman Mombasa kaluora mare many program mar Odongo Swag kasto makoro official MC Amiso ne wamielo Mombasa manoma Amiso ne wamielo mano wuodo bonga apane nyalo chiwo program ni Amiso wuodo bonga uchako miele Odongo gene bero biro Mombasa kanyo omera Mombasa kanyo jogo rwako ji idhi yudo kanyo ken wonyo gana gene yani watu wa Mombasa akena watu Kiswahili bali kiki Kiswahili angei kiki Kiswahili angei kiki wache aneno jok maluora kae Kiswahili no dhi chando itange kake ber bardo Mombasa jogo ero ji bwana makata kiluongi ni bichiem kuja jotutule koro ngeni ngalo piro watula ngo tutule nini but kike bilal but jo Mombasa era maru black albino orage soja keno wino gini omera jo Mombasa jogo
jogo jo mabeyo buduma jo Mombasa urituro dongo jo Nairobi kata ko wacho no beyo to jo Mombasa to dwa beyo unu beyo to kwalo simbe ya jo Mombasa kile kata simbe ono artimi ni simu yako samani kwa simu yako to Nairobi kaka Nairobi kaka we Nairobi ndo kikao kata kiuoyo kwa malizo ni pe yes koro ni Omari next week okade goso kaloware ni wan gi fanwa miluongo ni Merilinda Uma wuon gi notho pole mus chuno kaka ose supporta an kaka Amiso chuno nyaka dhi liel no weekend ne next week weekend ma wantie ni this week kasto kagik next week waduogo Nairobi program dineno Facebook WhatsApp page maga dineno program but koro gesani watimo mos mane Merilinda Uma pole enni Merilinda en fan ma mbakta jothumte okapa nitie ma Merilinda pokolando kata noselanda injo ong'ama nigi chuny ma onya chung kodi sa city koro mi ambe naneno ni kaka na Amiso okne ka ang jatijo to ayie cancel so mondo adhi mar jatija ne kendo fan biro we tijegi ka biro konya lakini fan to ka koro yudo sida to kanyal cancel so koro gima duong' mokwongo en ya cancel so ma joma ni adhi ugenya yuago wuon Merilinda Uma. Wow, yeah. That is so great. Ondeso wacho ni Omari kono tamu ni an bende oketa e wang' taya abede ju so appreciate bedoga Amiso okore otamu wang' mogo wan go e show kawuono wadhi bedo kode kacha e YouTube live chakre saa 2 wang' super sato waya yakane etwa moko super no is it celebrity gossip ngech kawuono tich adek da neno ko watimo promo kacho wacho ni Amiso ni kanye Amiso ni ju ngane ni kanye inda ju odongo swag ju but ana Amiso ya to masaro arara ko won karo ka labro paki woni kakala wala buto and simple okay nyange mangana nevana Amiso enga ongetende nyisro kodma wawero nyisre alright ngamo no bedo kanyo ka watchwa waduoko ero kamana ahinya wachakoro muru kendo an makelo ni chenro ni ginyinga iluonga ni mcomarinash dhako ngode ni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitrungi Omari chieno jemo ne mbele wan chieno mwaneno mbele mwayoko ne wan ka endi mana kaka jathumo kolino endo ringe YouTube kacha cha endo ki support Amiso isupportwa wan kaka joluo odwan wadongre nikech nakuni kabisa ni wan mana jothumbereyo wan upcoming artist to gi down going ingama supportwa waluongore ni upcoming nikech pod wadongo kisedongo michopo kumoro ka echa in down going down coming pero kamano wachakuru wado muru kendo bodo miningana dog pe unless you made maintain to tech mundi maintain gadi koro wanero wabolore wakwaye one upcoming support wa uru please one wasayo madhano down coming to irigo one upcoming support wa uru tafadhali JP ondesi be choiro sayo kanyo support e uru one wa subscription onge limit inyalo subscribe kata ne 10,000 people pesa no bok ngadi pesa ya US waro muru kacha cha saa 2 wang'e e YouTube wan gi otamo wang' mogo kawuono e celebrity gossip osiem no wang' jo angla matin